Ma en self rule ma wacho ni en nyasi madhialo kata mahingo odiochieng'no mane piny Kenya owuok e lwet jowagunda koyudo self rule mare. Mano wacho ni en semi independence nikech koro koyudo full independence mar obedo republic e higa maluwe mar 1964, koro en gi thuolo mag timo gige mathoth. To gima nitiere kar kae, remo nochwer mag jo Kenya mondo mi piny Kenya oyud loch mare kawuok e lwet jowagunda. To sani pod wantiere gi timbe machalo mago mag jowagunda, to giwuok kuom jowa ma jorotenge ma jo Kiswahili nya wacho kanyo ni ukoloni mamboleo. Pod en gino mantiere e kindwa kendo wanene pile ka pile. Nyasi ma kamae ka itimo, orange e yo machal nade? Ratiro mag oganda nyaka sani kama nitie, okenge mosego, higni osekalo 60. Higni osekalo 60 nyaka wuog e lwet jowagunda, kendo wang'eyo lweny mane otimore, remo mane ochwer momiyo ne wayudo loch kawuok e lwet jowagunda. Loch ne waseyudo mwabedo gimoro ni self rule, matiende ni watayore kendwa. Loch mapok wayudo en economic rule. Mano e lweny ma wan go odiochieng' ma kawuono. Nikech mokwongo ka wawuoyo e pogo mwandu mag piny, momiyo pok wayudo loch mar economical rule, emomiyo wan gi weche mag dhicho, nikech vijende onge tich. Sama onge tich no, ok onyal bedo, odhi bedo jakwecho. To isetero nyathi skul, ok obi yie mondo obed